sirkal mamalo. Kumachielo en ni familia moro e gwenge ma Ukwala sani koro chunygi dang'ni kaluwore kod ng'eto manyocha nochiw kod doho madwaro mondo mi gidar e lowo ma gisedakie kuom higni buora. Mana kaka George Amolo ne omiyowa ler e wi wach ma kamano. Doho ma Ukwala yande ne ogolo ng'eto e wi burano ma dwaro mondo mi familia no dar ka koro gikwayo ogai mar bad migawo mar doho e pacho kaendi Justice Martha Koome mondo mi odonjre e wachno mar neno ni ochuogi aput moro manyalo winjo ng'ur ma gin godo kapok odargi e lobno. Achiedh nade koro kwako chuny familia no bang' ka doho ma Ukwala ne ong'ado ni mondo koro dargi e lono ma gisedakie nyaka ne kwere gibiye e higa mar 1957 ka Alan Nyawade lero midhiero ma koro gore kuomgi no. Kwarwa no gibiro ka mwaka mar 57 to wan duto wan nyikwayo nonyuolo ka wan wadongo kwa ng'en madalawa wan nyikwayo 30 wiye ji to as a family wan ji 51 to gimomiyo idwa golwa ka wan reason maber wakia. Alan wacho ni kwargi ne oluongi e lono gi owadgi moro mathenge e higa 1957 no ero mane gidak gi kwe eka bang'e achiel kuom nyi owadgi kwargi no ne obiro ma bende ne ogedo dala kuno bang' keny mare kethre kama ne otedoe to koro tok tho miyo no e higa 2011 to ema kane ochopo dwe mar 5 higa ni to yawuote ma gin nyikepe dala no ochako lokore gi ji duto ma sani koro giramo ne gidaro. Mokwongo ne wadwa iko nyathina manotho to bang'e ka udwa iko ndalo adek nokelnwa baron wadar. Koro jaji nomiwa mondo waik nyathi, bang'e iko nyathi kendo jogo dogi kot tinyiswa ni wadar. Jaji achiel emomiyowa mondo waik nyathi kendo jaji achiel ni emomiyowa order mondo wadar within 2 months. Koro waken haki marwa to ni kanyo. Veronica Kumwogutu ma en min Alan Mathenge yuago kama odwa dhiye kowacho ni en ne otedo e gweng'no higa 1985 kendo mano e kama oseng'eyo kaka dala. Tedi dala ni mwaka 85 ero mwaka 85 no daka gi jaoda kanochopo mwaka 2003 jaoda no nindo makoro machande liend jaoda to maite ni liend wuonigi koro seche gi wach mar dar utuchni mondo awog kai ukang'en to koro adhi dak kure kech maite dala mane jaoda wadakie kode bod otho e dala ka indigo akwayo mondo sirkal okonya kech kama nyalo chome kata gi nyithindo otama ng'eyo. Weche ma otiel gi yuore Agre Wasonga masani ja higni 57. Mai dala mamuzena no nyuolae makineno mani liel mani yath mani maliende mani yath mar liendo wadwa mabendo wadwa machande liendu mama na macha liendu chiwoda moro bende ni kacha wodo wadwa maduong' chio wadwa moro bende ni toke kokocha jogi duto thoka ka gidak ma onge koko yoyote mobetie kuom higni duto mosedakie kanyaka sani an ng'ama duong' koro makata kama dadhi akia. Magi giwacho ka jokedo ne ratiro mag oganda kotelnegi gi Stephen Agunda to koro kwayo mana ogai mar doho pacho kae Justice Martha Koome mondo mi odonjre e wachno ka owuoro gimomiyo doho achiel ma Ukwala ma ema ne oyalo ni Alan ne nigi ratiro mar iko nyathine lono ema kendo koro chako golo chik ni mondo mi koro gidar. Kora penjora nto ka jang'ad bura kano ng'ado bura ni mondo ik nyathika to en kendo no emochako ng'ado bura ni mondo jonyuol mano iko nyathini mondo kendo chako dare lobni. Akwayo Justice Koome mondo losie komiti moro makende mondo range ni to kes mano ng'ad Ukwala obedo nadi to warange ratiro mar jok moseik ka warange ratiro mag nyithindo mano nyuol ka warange ratiro mag widows mond liete bende nitie i dala ka. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo.